is ntie malo to opportunities ngeny. So fear of nuclear and gima very Western kipenja. According to me, it's a very Western thing. One gi kaka economy wachalo sani, we can only embrace opportunities. We're not supposed to be afraid of them. Yes. Yudo lony makama e piny mar Japan. Korea. Oh, so Korea, sorry. Korea. Winjo kiwacho ni ma luoro mantie gi nuclear oya piny wasungu kata Western. Piny Korea kae ung'iye nade kae to bende kiduoko penjo no duoka kotenre kod kit somo mano yudo kodo king'iyo kod kit somo kae kochacha kana winjo twak moko kiwacho chal ni nyathi kaya piny to seng'e ni nuclear ni gima odwa somo kendo make kendo dhi kode mbele ka yang ni tim siari nyaka form 4 kilwar to kokiponi adwa bedo daktari so anito bedo nade ka. Yeah. Like philosophy mar technology mora is very localized. So kidhi Korea ka wuoyo wach nuclear and opportunities maging'iyo. Nikech around 1964, around time mane Kenya yudo independence, ne wan gi more development moloyo Korea. Korea, the only thing mane gigo and the people. That's the only resource they had. So in order to unlock potential margin nigo, nyaka imigi power. Nikech ka ingi power inyalo timo gimoro, you can do manufacturing. So the correlation between development mar Korea is with nothing other than nuclear power. Ki there universities money dollar kocha Korea, you do get teach nuclear power kocha. Ki the Sani as we speak, the newest reactor Earth Sani, it's Korean designed, UAE kocha. Kama onego bedni potential is only for solar, don't. Lakini negi wacho ni no, we want to make a nuclear plant. There's a very direct correlation between Korea's development and their expertise in nuclear power. Mano e hope na Kenya kai in the next 30 years ka the plant is in operation for 20 years, we can have the same conversation. There's a direct line between Kenya's development and this nuclear power plant in Siaya. Maizo ne kisoma pacho kabendo jubeni loko mondo wang'iane ne okete ni NCBC lakini intiere kaka pod wadhi ma oganda pod oko yiego nyingwe pod iloko ne bang' kinde moko. Yeah, like ntie development manyaka wa team in order for nuclear ni obed of benefit to us. Nikech it's a lot of power. Gimi ulungo ni with a lot of power comes great responsibility. Koro responsibility no nyaka wachak